Aol mang'eny. Magi to rombo ng'ama donjo adonja dala ni masik chanda chanda kae. Mano ka yue, koka chung' ka. Dhako ma chanda mwalo kani. Dhako no biro ng'e nang'a nade. Siko nyuola anyuola ka Onge wach. Ambe koro aol kata chief no wang' nodhi ogenge. Aol ma ok achung' malo. Ang' nawuonde ni nindo moro nokalo koda. An ondika tich 24, atiyo otieno to atiyo odiochieng'. Mago gik mok abi yie. Ang' kochika, ang' kogene, kona ne rachne, odhi ogeng'gi. An wayue. Hey. Hi. Engineer Jeff. Sherehe. To You are back. Antie. Hey, duo. To kono chal nade? Antie kana intie dala. Arito tich pod antie. Ilalna. Ok alal ni antie. Dong' in manyiche in ilal na chuo kono. Dong' sikul to ing'e ing'e kaka diyo ji. Dich mane? Ikia? Dich mane miwuoye? Sikul ikia ni en jela ndogo. Jela ndogo how? Ikia? Ama bedo engineer somo, koso in iwinjo ni engineer no iluonga ga luonga. Asomo an engineer tiwuonda ni sikul diyo ji. Wan dak nodiwa. Kara koro en nang'o? Dong ber wan wakwe dala ka gik moko iko sawa kila kitu yani. Oh. Eh. Untie maber. Ang'e ni ber tibiro go mang'eny. Agolo kuro sikul ku ibire gi ber. To dong urawe town kunyiepo kubiro. Ane anana kae. Ikwanyo pesa. Babu dong chief mako jo us changa gine kaendi dong onge ni pesa. Ah. To gintie. Gintie to itimo nang'o idok karang'o? Ah, sani koro ok adogi. Ok idog nade? Itieko. Hey. To dak niluonge graduation tabi. Wan e jok manyalo konyi gie sani. Mane baba giri wuok ka. Eh? Dong ne intie. Nok gikona onge gimoro amora mang'eyo mi apenj. In ineno ni ji owuok ji oduogo. Aneno ka ji owuok, ji oduogo, ji oting'ore, ke ang'o weche ng'eny to an ok anono. Eh. To gima timore e gweng'ni be ing'eyo, dalawa ka. Akia. Sani baba nigi pesa, baba omedo jatich, wuonu. Omedo jatich adi? To manyako cha to noywa oko. Omedo jatich ma dichuo chanda ka miya kompe makia. Nene nyathi ma nyako cha onge. Onge koro nyien cha luoko sende to wadogo yien. Abi tiyo luoka nyaka do yien, an manyicha rita rita kaendi. Ti ado nyaka yien ka. Nyako no notimo ang'o? An awinjo nyono kia ner gi moro no. To macha to ne mana rendruok kapani ne nitie kaka ne gichwanyore gi wuon. Koro kel moro. Be idhi nene en malo kanyo. Pesa ng'eny. Kelo tiyo moro kanyo ma be onge body ni. Pesa thoth. Kata an oneno ka dendwa dok. Nirita Ok gidhi kodi maber. onge. Kuon mane ichamo kuon mane ikelo na in ema ning'e kaka ilosa. Bing'e mogo. Kuon kingeche, kuon gima nyinge thoth. Kuon nigi nying adi kinyalo kona sani? Akia. Ha? Kuon nigi nying mang'eny ma kachako kwano ni sani to ok inyal amini. Jomoko luonge wuoyi buru, jomoko luonge chenge. Mano kuon kingechi, mogo, poda. Ng'eni mano pok idende ni kuon. Ang'e ni wang' ni idhi losa. Ah, dong aseduogo Iseduogo. maler. To koro watimo nang'o? Adhi ane wendo gima gikelono to be chunye ber. An akia machan mago be gik mang'iyo go. An kang'iyo ni adok kode bao. Kodoyo Samoro en east, moro tadoyo ma west. tuo ji ma. Tuo to onge go. Ah. Macha thim ma kutuwa to anego. Amako maka ni anego. Koro Onge tim niya. matek. Babu ang' ne penji gimomiyo wabudho kodi e gate kadhiyo. To dong nyaka mosi ya. Koro wang' kiyudo thuolo godhiambo, duoga miyi mathoth. Aw, duoga miyi full dose. Duogi miya twa. Duogi. Oh, Binego bed na kowi wadhi lemo. omera nitie kanyo. Entie, omeru nitie. Oh, gin agira tie te. Omeru no to chanda, lakini an duoga koni weche godhiambo. Okay. Eh, wuok wadhi. Wadhi kodi. Eh, dong wadhi, dong nyaka kowi e lamo. Nyaka kowi nikech idho gik molos gi lwet dhano, wadhi. Ok adagi. Hey. Mitie aya Nairobi ma kata kwencha moro minyalo kowo go engineer Jeff e gate ka onge. Ah, mano to kik chandi. Nitie. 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 Ma baga na dhi bedo maber mbele ka. Dong koro. Koro ya nyaka nene cha. Ikia kindwa kodi. Hey. Banya pimo bor kode, kodole to tin. Korieye. Hey. In ling' aling'a wa adwa tudora gi baba giri gi ot ka adwa winjo weche gigo. Tich to mola ka chief ka tich Kia magi tije manade. Iwe iwe dala maonge speed ya. Ema koro dala oling'. An ndalo somo ni gima ber. Nonego adhi e skul. Ndalo mane ogola ni adhi e skul, winy winy nagoyo winy e speed mamalo. Yani koro PhD na kano. Sani ngoma dwa chamore, ngoma dwa chamore kibare kama. Sani osemi gwen chiemo. Dwa kan. Fresh. Koro magi ema kwanza ka ng'ani obiro. Ang'e jadongo. Mama dhachwa ka. Dhachwa. Mabare makae. Koro uyie, no? Uyie? Sawa. Usaduoka ni uyie. Nyathi mana chamo gongolo yawa nya eh. Ah, ndalo ma kia ni apar ndalo machon. Nyathi moro nayong'o go. Nyathi kende nonding'e yom spidi mamalo ma kama konding'e to kone I love you Benson. Nyathi ma nyathina mako mane? Nyathi kaka natugo go spidi mamalo. Nyathina biro dhi manyo. Nyathino. Kaka nyathino ne ketona mane. Adwaro ni maka chief. Mabiro swago maka. Mano iluongo ni gire gavana. Iluongo ni ng'ane manyo go nade? Donge tich onyong'ore. Hey. Samoro to wayudo ga warruok e wang' sa. E ruoth okeli malo. Ai. Ei. Wobongo Jerusalem. Ruoth okeli malo. To nade bwa? Nade bwana bwana to ng'ato penjo na en penjo niya mondi kapok wadhi mang'eny donjo ka nade? Abiro liet. Yaw dhood. Yaw gene bwana. Yaani cha tich ta. Dot. Ipana ngero raba abiro ngero ka To en ang'o? Duong dhoot, duong dhoot. Hey. Duong kendo. Yes. Donjo. Iriyo nang'o? An ema luoro dhoodno. Ang'o miyo in gi wasiwasi mang'eny? Ang'a chandi? Siti en ang'o? Penjo na idwaro ang'o? Ere jatendi? Ipenjo jatelo to an an jatelo nikech bwana nyaka nyocha toti dhiyo. An ema tie dak natimo gimoro amora ka aluoko sende atimo gimoro amora an e jatelo. Wuod mama. Ere wuon dala? Jatelo ma wuon dala eri. O, o, jawuon dala cha notho. Koro sani idwa wacho ni onge ng'at modong' kae moteloni. Wan gi min Sam gi Sam mar Abondo cha. Lakini wuon dala wuon wuon notho. Ere min Sam? Penjo ineno bana nyaka ipog gik moko. Ipenjo min dala koso ipenjo wuon dala? Omuga. Wami bura Nyinga nyawo. Silas oluonga ni Omuga. O Silas pole. Wami bura nyawo. Ere min Sam? Idwaro min Sam? Mm. Mokwongo in in ng'a nikech nie sama idonjo dala ka nyaka penj ni in ng'a. Idwaro nyingi ng'a? Iluonga wuod Adhiambo, nyinga mane kipande abiro miyi. Wuod Adhiambo, wuod Adhiambo. Mm. Idhi ka, kiseng'ado ka, tidhi dok kama. Ha? Achori, kasi donji ne kidhi ot maduong' nikech chal jakuo. Idonjo ot matin. Ot maduong' kidhi inyalo ginene, wanyalo negi. Idonjo ot matin, idhi yudo kobet kanyo nyonoro obet piny. Sawa sawa. Obet kanye? E bathe ka. Mago penjo mok Ot ipenja. matin. Mago penjo mok ipenja. Kisedhi kure idhi yudo ji kucho pod ipenjo. An mago penjo mok ipenjo. Ipenjo kuma entie. Kisedhi kama tidhi ni tipe. Koso dana chwany idwa ni idog oko. Ah ah, wawe adhiyo, asepimona maler, ang'e kuma adhi dhiye. In ka wabich. Kaka abich. Dhiyo bwana, Eh. dhiyo bwana. Aya. Ang'ama nigi nguvu? Aya, aduogo. Reti. Ne. Itimbe gimoka koni ne, ong'er. Ong'er yo lil. Bro ne. Ah, sumo. Sumo biane. Eh, bi konywa ka wendo ni ka. Tero lwet ruoth. Ai. Ero wamiuru wang'wa walem. Ei. Jehova Nyasaye waduokoni erokamano. Erokamano Nyasaye modak Gimomiyo apanda. waduokoni erokamano wachopo odiechieng' ma kawuono mwaluongo ni tinende. Waluongo ni tiniende nikech Oganda mana mang'eny ng'wononi. mokochopo odiechieng' ma kawuono to wati yawnwa ngima nono Nyasaye. Yaw. Neno kigolo nyathiwa e piny mar Nairobi. E piny mabor Jehova Nyasaye to Oganda mana mang'eny wuono mareme dier yo ochopo. kendo tho kiso mangima. Tho Jehova To Nyasaye. nyathiwa ni to ni umo mochopo e dala mar Awasi. Iume gi buombeni mochopo ya Jehova Maricho madodonj Nyasaye. e dalani duto ber mondo ikethi. Wakwayi ni maki Jehova Nyasaye. Kendo madoyudo e dalani mago duto ber mondo ikethi. Ikethi. Kitimo kamano Nyasaye to nwagoni erokamano. Wanagoni erokamano. Neno kwa dadonje mosruok, idonje mosruok. Imakwe e mosruok ni Jehova Nyasaye. Amen. Hey. Hey. Ndalo mang'eny nyathina. Hey. Kelo wendo. Nyaber. Ate mang'ani jakelo siri nyaka ot. Ikele nyaka ot. Akele nyaka ot siri nuoya. Kendo mano ber manade. Mapunda. Chief. Chief intie. Ing'ola go banga. Yuti tiek jago gini ne tiyo gi do yien. Mimi kelo na lweti aneno ra kodi ka pile pile. Ah, iwang'e lemi an adhi. Dhi. ma. Eh. Injili nyaka nywakne. Injili injili malich ma. Nyathini lemo. Ma chung' malo ka bana. Yere kaka pede ba. Kom ba. Nyathini wang'e tek. Ineno kata Yie timbege- piny ka. Timbege timore mana kama. Bad kom bi bede. Itimori nade in? Bed ka ng'ama duong'. Oh, ng'ama okeli dala ka? Ere kaka idonjo dalani? Oya biro to ayudo kijandi e gate kacha cha to oyawona adonjo. Mano ng'awa Silas? Eh, nonyisa ni nyinge Silas. Yaani Silas yawne yawa ji. Ne Silas! Iyino nang'ono? Abiro, abiro, abiro. Wachane malo. Ng'ama omiyi thuolo mar yawne yawa ji dala ka en? An ok aya yawo, nineno ng'ani mokwongo ng'ani kobiro, ng'ani oyudo ka nindo awero wendena. Tapo ka ng'ano osedonjo e ot maber, an adwa negora kode e gate kacha cha. Onyisa ni akia nodwaro wuon dala, kone ni wuon dala notho higni mokalo higni mang'eny chien kocha cha. Aya, koseng'i koseng'i na ot, onyisa ni odwaro min ng'ani, min ginene. Ema kone ni ah, miyo midwaro Min ang'o? Wachane gima iwacho ni, iwacho nang'o? Pole, openja niya, tang'ise ni odwaro min Sam, onyisa in ni min Sam dhi adhiya malo kuro, idhi yudo kobet piny e kona kocha cha, lakini kik idonj e ot maduong'. To ng'ama nosemiyi thuolo mar yawo ne yawa ng'ato dong' ka nosebiro moduong'o dak iduoke? Dong' an tich mane miya paro ni tich yaw gate gi loro. Koro inyalo yawo ne yawa kata janeko dodonjo. Ah, kare kanyo to kare ng'uo. Ai kanyo, ai kanyo. Wadhi chwanyore kodi. Madhi atimo mos kopo ni nachwanyi. Ichwanya mang'eny wuoyi matin. Atimo mos Ichwanyora maduong'. mang'eny. Mm. Dalana kae ok donj adonja kaka ineno iparono. Atimo mos ok achak achaki. Tiya kanye? An aja Kajulu. Kisumo Jakajulu? Kajulu mwalo ka. Jakajulu Kisumo. Mm. To ere kaka ibiro michopo midonjo e dalana kae ma koro ibet piny kama ibedeni? Ah, awuotho ka kwa tich tema aneno ni adonji anyalo apa anyalo leng'ore kae kama ng'ato lware onge ng'ong'eyo koro awacho ni adonji asewuotho ndi Iwuotho kikwayo tich. Ng'ato nonyisi ni tich ni dalana? Ah, koro en aena limo dong ing'eyo ang'eya pinywa masani niendi kijende tema tema koro an be atema atema koka kijende apa anyalo lwar kae Dalana ka tich onge wuoyi matin. ane akwa akwaya miya tich Tich moro onge amora dalana ka. To midwaro tichni? Skundi chal nade? asomo ok asomo marach ahinya Mm. mm, asomo atemo kabisa agike e form 4 Form 4 be sikul. Wachna sikundi maler. An kanyo te kama gike tachaka atimo engineer e, e kompyuta somo kompyuta kabisa dweche adek Koro nidwaro godo tij dala. mm, tich moro amora an tich moro amora kata imiya mana luoko gari kata mana riembo ni gachi cha kata imiya mana rito dala kaendi an tich moro amora Mm. kata inyisa mana ni akwan ni gwen abiro kwano Tich onge dalana kae. In koro gimitim, chung' achung'a malo idogi. an asayi miya kata lepi kende aluok kawuono kende asayi asayi onge Tich kata onge koka dhi dalana chiemo e ka. ot asayi akwayo Onge kaka ichiemo e ot. kata koka dhi chiemo e ot sani onge koka nawuok ot gokinyi dhoga kende otwo kata mana pi mimodho mar siling apar ni otama nyiewo Oh. Koro to be in gi kipande? kipande an go kipande an go In gi kipande? an go kabisa To barupe mag tich intiere go? Tich na andiko mokwongo nandiko kwath alafu aduoga naduoga doyo mana ne ji e nienge gi eki koro mago to onge barua lakini tich ma an go gi experience kabisa malonye ma barupa aonge go ka lakini barupa nitiere polo mano barua ma Nyasaye ong'eyo kata kipenjo joga kwerega gini manotho biro ng'isi ni alonye tij dala doya doya yien kama payo laro alonye. To jonyuolni be nitie? Kwara to notho kapok onyuola to wuonwa to koka nowinjo ni nyuola ni to en bapa ni Nyasaye nokawe koro adonjo makare. Koro en wagwenyore kode alwar to Eh, koro odhi. in ichung' karu babau. Koro adong' nyathi kich, adong' nyathi kich. Oh, in nyathi kich. Eh, adong' nyathi kich, nyathi kich ok mar kich. Kich. In kich gi dholuo. Koro anyalo dok ni chien. Ero. Nyasaye opari. Koro ok ni Nyasaye opara, pok ing'e gima dawacho. Pole. Akwa ng'uono. To ing'e ni an ok dhi koda kaka ne dhi koda no. An nagoni mana erokamano madhi. Igo erokamano to pok iwinjo gima dawacho. Koro gimitim, tich kidwaro tich dalana kae, adok ni mana chien nikech iwachona ni in nyathi kich. Nikech tich to ka ne joga man godo gi aneno koromo e dala ka. To antiere gi nyathi moro kae miluongo ni Sam. Tije tek, ok ang'e ni idhi winjori kode. Biro chuna, biro chuna. Onge ng'a tije tek e piny ka matama. Gima Ng'ato asakalo, nano tije tek. nyaka winjra kode. Oh. Sawa koro kare dhiyo ibi duogi gi kipande. Eka dhi ng'e ni ja Kenya. Sawa, kipande an go adhi biro go. Koro duog chieng' wuok tich. Adhi duogo. Sadi, Sa asaya mineno kinya donjo. ago erokamano. Koro abiro yudi koso abiro yudo kijandi cha. Kijandi cha chunye rach, odwa nega e gate kucha. Ah, wuok tich antie idhi yuda. Erokamano. Eh. Eh, abiro biro. Aya. Ago erokamano maduong'. Sa sawa. Nyasaye ogwedhi. Mosna jogo. Aya, adhi mosogi. To nyathina, eh, ndalo In gi mang'eny. timbe mane machalo mane koro nyath sando Aneno kubicho. kigima. Ruoth oritou dalaga. Ah, wantie maber. Aneno ka un. Chieng' ema rieny, chieng' rieny, eh. Koth biro to koth barabara. Ok un ema ung'e gima utimo ne Nyasaye. Ah, koth en mar Nyasaye. Seneno duogo bedo wuoth marabora manade. Mano biro. Eh, kamano e kaka timorega. Ji ne ng'eny ma eh ji ne ng'eny ng'eny ng'eny. Kacha cha be ng'ato kolal ni to yudo ng'ato adier. Simu. Simu nyale. To simu Eh, ok igochne ga ne ji ah. owadu ne ywak ni ok igochne kata. Ok igochna simu to an go kata. Ya, ok igochna ne nyathi. Ah, ah, Ing'e ni un kama ne nyithindo adi? Ariyo kende kama. Koro kok igochne ng'ato to chuny ng'ato Ung'e mabor. chieng' graduation ne en wabiro ni. Donge simu dok wayudi. Dok wayude. Ung'e uchalo mana mau mau joma nogo mau mau. Eh, kacha ji ng'eny. Ah ah ah. Aparo ka nadhi neno kwara kane gigo mau mau wuo cho ngong kore. Eh naluor. Ne chal kamano. Chalo kuoyo. Eh, mara dhano ni e piny. Emomiyo nochaki ni gorilla wuo. Oh, gorilla wuo. Gichalo gorilla. Eh, macha. Eh. Dhano ni e piny, an mana To mano doko tim gi wuoth marabora. Koro ne wuotho buor. Wuotho mwapenjore ni Gini nyathi. ka Bang' in- wayude iye ka. In in gi wach mane? Aonge wach jatelo. Ochicha, ochicha. Ne kaka obet. An kata Aneno bet ng'eng- liet ng'eng' liet. ni malo, ng'eng' ni malo sana. Ibet mi ingosori angosa ma. To pepa nyiche dhi kodi nade nyathi? Eh, otas to nyocha iye otek to ka hinya lakini ang'e ni adhi chuoye. Ah, nyaka ichuo nyathi. Kik iketh nying chief. Sana an chief marahuma malich. Yien Kik baba iketh baba nyinga. ung'e nyicho med chiewo moro. Yeah. Koro en chief maduong' motelo ne chife An te ema- Kenya. eh, an ema telo ni chife. Eh. Kik inene anena kaka nichinene cha. E moro adhi wuokgo. Eh, nyaka iyudi. Adhi yudo. Eh, to ok Nyasaye koro duong'. An gi an serious. Mondo dalawa ni obed e dala. Ayudo. Sana chief marahuma. Adhi yudo. Mano kare ber. Eh. Opo. Gidak wuo mokoro iling' aling'a niya. Dawach ang'o? Aneno ka ng'eng' ni Penj kawuono ni isemiyo malo saidi. isemiyo jamni pi. Gisemodho jatelo. Ne diel Kara moro mutimo. ogajore. Sani Diel- koro diel ka cha rombo ka rombo naseloso ywak mage, kucho. diel cha- Iseloso. Mm. Kiselose to mano ber. Iwinjo sumu. An nyathini kata ka iluonge ni mapunda, nyathini timbege ojoga. Kata nyinge no, an bende ing'e ni nyinge no baga. Ing'e ni nawanda ni nying norumone koso ang'o? Ang'a timo nyathini? Mochake nyaka le. Mochaki le wuoyi matin. Wuoyi matin. Ochaki le. Nying mok mar dhano. Ok en gi nying mok mar dhano. Ing'e gi emomiyo. Nyiche karigo aora Nyalombo ka. Tayudo komako tie ng'ani, tie Ameri, dielwa miluongo ni Ameri. Ameri wuod. Omako tiende ma mbele ni koro gimiel. Omiel gi diel. Gimiel gi diel. Yaani diende diende ni miel nyaka gi Nyiri ka buoge to buok ochako buok mobuk gidonjo gi diel ei aora. Tapenji ba. En wendo dalaga. Nyathi nyicho biro. Ang'e naneno wemba nene ka aneno kudonde takiaye. Okonyowa tije matindo tindo. Gima ne kel donde en kama. Okonyowa e tije mag jamni. Seril nowewa ka. Jeff ok ne nyal tije gi dala. Koro nokaw kase. Koro konyo mama owe tije mag ot gi tije moko mag dala gi. Yudo tiyo maber mali. Mar ka nodonjo at first, nawe ni en robot. Mochuna matere room matoke kama gonye mang'iye mos. Ka gima kata ka gima ka be mani chaje. Ayudo koonge gi kar bet kuome. Kar en dhano. No, en dhano. Tiyo ahinya. En en chieng' moro mane idonjo kode cha. Aotiyo. Robot wuon wuon. Adhi tiyo. Sam. Wach mana aori mar okumba cha itieko na. Okumba asetudora gi jogo. Jok ma onego bed ni deal kode. Ginyisa ni gimoro amora gisetimo kaka nanyisogi. To be in gadieri gi wachno nikech ing'e ni jomoko nyalo wuondo ng'ato. An kodgi gadieri. Jogo gin jok mosetiyo tijego mang'eny. Nitie kijana moro mane wasomogo nasenyisi. Kijana no ema notuda kodgi. To jogo kijana nonyisa ni jogo tiyo tich kaka imiyogi. Provided ni imiyogi pesa. Koro gima notimore makosa ni ne gidwaro siling 300,000. Koro ing'e ni kaka nimiya siling 200,000, ochuna ni mondo ati gi pesa na siling 100,000. Mane imedo gi obedo siling Eh, koro ing'e ni siling 100,000 en to ing'e ni nyaka imiyago kapok oro ka wigni orumo. Ah, ah. Mano to ok lich, pesa to ok lich. Gima duong' ni tich mane wanyisogi notiyo. In gadieri ni ginyalo gine nikech okumba wach ni oroma. Ok ang'eyo chich tachich lakini I want to try and trust them. Achich kodgi. Nitiere tich ma gisetiyo mineno. Nikech picha moro giorona e WhatsApp. Giorona e WhatsApp to ok an gadieri. Nitie picha ma giorona e WhatsApp ka. Gichalo gima gigoye to ok ang'eyo gima ok ang'eyo ni ler ni en ng'ama nonegi koso en ng'ama ngima. Nikech ing'e ni neg to kwede notho. Dong' mano ting'eyo. Ah, ah. Tho to ok onego Nikech tho. ing'e niya, Eh. nitiere liete mang'eny mosetimore dala ka. To joma tindo wanego to dong' ing'e ni ng'eny. To ok ber. Ing'e ni ondijo ndalo mane ondijo lal kodwa locha. Weche nowuok. Ting'e ni kaka wan joma josiasa gi. Nitiere gik moko ma kwatimo mang'eny ahinya to biro kethonwa nying. Koro ok adwa ni mondo wanege, adwa ni mondo wamiye lesson. Ineno? Adwa ni mondo watem ane sime, wakuong wabuog ane ni wadwa ni mondo wahiny ngimane. To kik wanege. Tiparo ni dong' wadhi fwenyo ni wan ema watimo ne gini. Ok wanyal fwenyo. Nikech e gimomiyo nadwa ni mondo negi. Gimomiyo ok wanyal fwenyo, osiepne mowuotho godo ema atiyo godo moketo ne gimoro e kong'o mane gimako. Iwinjo? Akia ni bing'e osiepne cho Mariko. Eh, Mariko, eh, Mariko to osiepne. Mariko ema nawuoyo godo mane odhi otudore gi jogo indi. Koro Mariko koseketo ne gimoro e nini e kong'o. To Mariko ni ok nyal golowa oko. Ok apar. Be ne miye gimoro. Eh, ok amiye siling 50,000. Nanyalo koso mok amiye pesa. Ah, mano kar tijno olosi. Eh. Mano tijno olosi Koro, nikech wach okumba gima nosero. kweri, Eh. nyithindo matiyo dalawa ka, kama oting'o atoti Eh. gi kijana ma Silas ni, nyaka wabed kodgi matang'. Ing'e ni nyithindo go gihero kuotho. Ing'e ni seche moko aneno ka gibedo e bugo mantiere e dho gate cha, to ok ang'e story ma gigoyo. Koro tem ane bedo motang' kodgi. Gima nyisi sa. Atoti to onge gima ong'e dala ka. Dong' ing'e ni Silas ema ne okwongo ndiko. To Silas ni ambi ing'e ni asepime. Nyathini dwa ni dwa nokonywa ka. Koro. Nikech ambi ing'e ni chieng' moro nitiere kanyo ma winjogi. To kadhi nadhi awinj ane gima giwacho to ing'e ni koro gichenjo story. Emomiyo anyisi ni anto ing'e ni nakweri at first. But natemo miyi chance mondo iwe ane oti dala ka. But nakweri. Nikech nitie weche moko mane asewinjo. Nitie dala moro mane otiye. To mwalo piny Nyaidho kucho cha. To dalano nok oa gi nying maber. Ineno? Koro an noka support idea moro ni mondo iyiene mondo oti dala ka. Lakini kiyie ni mondo oti dala ka, we wamiye, lakini gima watim achiel, wapand ne pachwa. Samoro amora gima watimo kata e mudho, kik itim ka en machiegni. Ah, gimoro ok wanyal timo. Silas no ing'e ni nyathi ma Silas no pachi otegno sawa sawa. Kasi ing'e ni odwa ni odonj e wi atoti. Akia ni be iseneno wachno. Mane modwaro koro ne nitiere kijana moro monego bed ni be oseorona message ka. Onego bed ni wawuoyo kode. Akia ni bing'eye. Wuod Matthews, Matthews moro mane wasom godo nini, Alliance. Eh, kijana malando cha. Eh, Eh. en ema dang' adhi arom kode. Eh. No ang'e ni ang' watudre. Awadhi tudore koro. In be Eh. kiwuotho kuonde ma en iwuothego. Ing'e ni gweng'wa ka ing'e ni rach. Ah, nyaka abed motang'. Bed motang'. Mm. Kasto ing'e ni sani ing'e ni be ji ok oyie kodwa e gweng' ka. Ai, wa joma sani osedhi mbele. Koro ing'e niya, nyathi ma Matthews mineno iwachono be kata kiwuoyo kode, weche ma kindani ma dala ka, Ok anyal miye pache. kik imiye pache. Ok koro in idhi. Aya. An wachopo. Aya. Eh. Ma karan kanyo ni. Aleko koso aneno gik ang'eny. Oi! Kumba. Jogo goya gi pani ginyalo nyala. An ok unyal nyala pare. Joka kalo ok unyal nyala. An kata unyiewna mana jambasi magoya mamaya wuoche wuoche I have so many shoes. Kendo an gi simbe mang'eny. In fact an gi simu nyaka migwel. Mukago mago gik ma non living. Ugalo ni unyalo adwa dhi nyaka ir OCS directly nwasomo go klas ariyo. Kaka uneno utimoru kodano, ok ubunyalo. Uparo ni umaya gik ang'eny, ukawo nyaka simba, umaya nyaka ID. ID na to koro udhi timo nade? Mano be evidence directly. Nonsense. Nonsense! Kendo abiro nyiso jogweng' ni te, kawuotho ka abiro wacho ni sani jambasi osewuok mago joma wuotho. Kendo wuod omera ema okelogi e gweng' ka. Ok abi ling'. I'll continue talking directly. Non-living. Indomie. Magi tang'ogi. Giparo ni ginyanyala ni koro gigoya gigoya matin. Ang'o ma thone tek, my friend? In fact, you are not my friend. Am I going home? Am I? Am I going home? I'm going home. This is the way that Amer marach. Ang'o kukunyanyala. Adhi dala direct kaluokora takawo wuoche manyien. Simu manyien awuok adhi.